Fuachige pak ni obila mosa dhi mbele gi operation makamano wakone gi hai makare. Riwruok mar elimu bora Working Group dwaro mondo mi jatend piny Kenya William Ruto owuo komiti manyocha ochuogo marango chenro manyien mar somo jopuonjre mbalariany pacho ka kendo wit kuja chenro no ka giwacho ni osekelo midhiero e sekta mar somo. Ne giwe kaunti ma Nairobi kama gisea kwede ma giwacho ni chenro manyien no osekelo ka koro dwaro mondo mi dogi e chenro machon mar siro jopuonjre kaka yor tego sekta mar somo e thurka. Elimu bora Working Group koro golo duondgi ewi chenro manyien mar siro somo jopuonjre kuonde tiegruok ma pacho ka koro gisundo jatend piny Kenya William Ruto mondo wite oko kendo owuo komiti mar ji 129 manyocha ochuogo marango midhiero manie iye. We don't need a committee to confirm that the new university funding model is terrible and hurts our children. We have seen its devastating effects right before our eyes. Our students should not be subjected to experimental policies that jeopardize their education. Riwruogno wacho ni chenro manyien ni osekumbore gi ume kendo ranyisi ng'eny manyiso ni osekelo midhiero e sekta mar somo ka giwacho ni en chenro mosekelo kwede kind jopuonjre kaluwore ni miyo gi omenda kaluwore gi kit mwandu ma jonyuol gi nigo. Miyo jopuonjre ma ya familia ma yuto gi nok kadho ya kwede gino mana taro mar chike mathurka. They did not unveil the desperation of our learners in a particular way. They created a level of equalization of sorts. Because you only knew that, okay, I've been awarded a loan of 45,000, of 60,000, and it didn't matter much. As opposed to now when you are walking in and you ask, you are in which band? If you say you are band 1, it's also you are the very poor, That discrimination distorts even what our constitution talks about, protection against discrimination. Gidwaro mondo mi piny owacho dogi e chenro machon mar chiwo omenda go ka giwacho ni nyaka ne chenro manyien chakre kwan jopuonjre madonje kuonde tiegruok osedok piny ka higa mokalo jopuonjre mohewo nus milion ne ok donje kuonde tiegruok kaluwore ni onge omenda mar somo. In the year 2023, nearly 600,000 eligible students skipped university placement, with over 23,000 meeting university entry requirement but choosing not to apply because the model made education unaffordable. Turejelee mpango ule uliokuwa hapo awali kuwaruhusu wale ambao walisimamishwa kufanya mtihani na wale ambao hajajiunga kujiunga na kupata elimu ya juu. Gidwaro ni dogi e chenro machon to kao kamano piny owacho los chenro manyien ni obed makare ka bende gidwaro mondo mi choko omenda mag bursaries oket kanyakla kendo kik kuorgi e lwet jotelo mopogore opogore mondo mi okony jopuonjre maonge nyalo yud sombgi makare. We have lots of money splintered and given to individuals called the MCS, the women reps, the MPs of the National Assembly, the governor's office with bursaries and scholarships. The president has his presidential scheme. A lot of money is actually going to waste. It can be put together, put into education so that the right to education of everyone is guaranteed. That now we'll be talking about other things. Now looking at the situation of, okay, how are we catering for their teachers, the professors, the lecturers, teachers right from the basic level to the universities, so that we realize the actual aspect of quality.